E pacha, Trevor. Sa dhi matek to adwa winjo ne pachi ni to ineno ka higa mar 2027 duond kanisa dhi jiwore ahinya e wach mar siasa ni koso dhi mana bedo kaka ne en ga chon? Ma ji rito mana ba kite ne kanisa ni une mane wacho ma une mane otimo ma. Fuono tek. Fuono mano tek kendo go tarubini no tek gi sani nikech gik moko mang'eny matimore kawuono e lwasiwa mar siasa kaachiel kod kaka mano tudre gi kanisa. Mokwongo, mamiyo mano samoro tek en ing'e ni jasiasa tije en siasa no. Tije en bedo kod paro maliw kendo go tarubini mbele to neno ni mae kweth mongirore ma kamako to dhi konya loso yo moro madhi donjogo e telo. Gin galni ginindo, giloso sani chenro mar kaka gidwa mako kanise. Mana kaka ne gitimo. To ok en gima itimo gi sirikal ma kawuono kende. Moi paro kaka nomako kanisa. Iparo Kibaki be kaka nomako bath kanisa. Uhuru bende ing'e ni nitie kanisa manomako. Kata President Ruto nitie kanisa momako. Tijgi en higa gi nus modongo niendi. Idhi neno ka gidonjo e thuolo mar chako koro sero kanisa, chiwo mwandu achiel ka kod kacha, chiwo pesa ka kod kacha mondo oum wang' jodolo kendo oum wang' jokristo mondo jokristo ne ni jogi jogi jochiwo, jogi joma beyo, wadog wayier uru jogi eki. Trevor, an gima siemo ne jowetewa ni kik mondo wabed jok ma wengegi ok nen mabor. Pesa michiwo matin masani ma ok kel konyruok ne ogandawa kuom kinde malach mar kelo tije kendo kelo dongruok e gwengewa gin pesni monego bed ni wabedo kod chir mar chung' to wawacho ni ooyo, pesano kaw mondo idhi igernwago osiptal kacha, pesano kaw mondo idhi chulnwago school fees ne nyithindwa molewo e kor gweng' kanyo. Omiyo dhi pogore. Samoro ang'e ni nitie bath kanisa konchiel madhi chung' motegno kendo mongirore, to nitie bath kanisa konchiel ma olap dhog gi ndong' ne pesni midhi lier kod josiasa. Mano dhi umo dhogi kendo dhi mono gi bedo kod chir mar wuoyo kendo kwero gik mok kare kendo nyiso jopiny ni mae yo monego waluw. Apaka mar siasa mantie.